taro mar chik un kaka joma nene ng'ato dhi ombulu iluongo ni secret ne wacho ka ni en secret ballot nyiso ni idhi ombulu kacha ki tikawo otas mar goyo kura cha tiketo ng'at midwaro ichwane tik kata iketo alama madwarore tinyumo e sanduk moket kacha tiwuok idhi ne waneno ka ji goyo picha otese manyiso kaka gigo ombulu to ma en sama pod ombulu dhi nyime to gigi ni mtandao kaka observers gi technology masani recommendations kata ang'o gini ma unu wuon ondiko ni mondo tim mondo geng' gik machalo kamagi manyalo samoro nyalo chalo ni ng'ato pod campaign ne ng'ate kosego ombulu kunyiso joma moko kaka go ombulu koro wang'isi ok en ginyiso ga jomoko gima timorega maybe nwachango gigoga picha gigoga picha ineno nitie kaka akia king'eyo wach election gigine kang'eyo chon kane pok achung koro gima timore ji ng'ato golo ajoge kuom kamoro kwa mfano kidwa chunga ka chunge mbaka south kiro kidwa yombo idhi koru Migori ama koro Ugenya tikawo ji tikelo gi kanyo tichulo gi ineno koro chieng' goyo ombulu bende orpugi confirm ne confirm ne ng'amo chung ne gigone of course maybe not indirectly maybe joge agents mage joma akilisha confirm nwagoni kacha koro pesa manodong cha chulwa kwa mfano irupibed nongisa okuna setemo ngina yes achungi bunge maremba ka south but in observer sani an observer koro irupibed nongisa na winjo kata that other time be na penjo jopiny ni joma wuga ka kwa mfano ni spelling stations ma Nairobi ka kidhi a day before election gimosa auchiel mutieno tibonwa ngo jomurwa ko gambut to girwa luma mared to kanyo mano Nairobi makany mago jomoko Murang'a jomoko Thika jomoko kuonde moko kama giwuka Kajiado kucha mochul gi pesa biro kanyo goyo koro nitie pesa manomigi kapo gichopo koro they also have to confirm ni teacher watieko emomiyo gigoga but anyway mano en marataro mar chik nikech kidhi polling station gima okuongo mondika chande ochor sim to ketni X ochor kamera to ketni X okoyieni goyo kamera picha unless you are accredited media personnel kata one observers ne kwatig most of the time of course mano gemondi koro itimo kako orepo otimari in observer iketo wangi you observe iketo wangi to indiko report though of course you will get wanyani wango also videos and photos kom jikaka uni jo fuam watch koro manege matimore koro I think gimo bende ipenjo ni wachango wan kwa kao hatua wan kaka guok magweyo to lake dak ng'ato nikech wan wat keto mana recommendation tim kama kaka pastors pastors ngisi ni kiri tim kama lakini kano sindi timoricho okay